Erokamano nyakoromogi kumedo ketera mogi TV chenro podi na marangi chwelo. Gikone piny Kenya oyudo yedhe mag chanjo maromo dos milion 3 mag BCG kod dos milion 3.2 mar chanjo mar polio. Ten migao ma thieth Aden Duale nogolo geche mabende chwalo gi counties mopogore opogore pachoka kokwayo jonyuol kod jochiw arita nyithindo mondo chop nyithindgi mapok oyudo chanjo gi kuonde thieth mapiyo mondo giyud chanjo e kinde mowinjore. Cynthia Onyango ni kod ler. Gikone lero neno e mudho manyocha okwako chiwo mar chanjo mag nyithindo, ahinya to mag BCG kachiel kod mar polio masani koro yudore pachoka kendo igeno chopo kuonde pok duto mag gwenge e giko jumani. E tieloni, piny Kenya oyudo chanjo mar kido mar BCG maromo dos milion 3 kachiel kod chanjo mar polio maromo dos milion 3.2. That families can now visit their nearest health facilities to catch up on any missed vaccination. Today we are receiving over 3 million doses of the BCG vaccine that helps TB and 3.2 million doses of oral polio vaccine. This is a major boost to our national immunization efforts. Jaten migao mar thieth Aden Duale kinde chiwo ote makamane jopiny bende oyango ni piny Kenya rango machiegni midhiero mar chanjo e chenro mar pok e piny mangima kendo singo ni sirikand piny Kenya temo kar nyalo mare mar neno ni onge nyathi moro amora mabiro rem yudo chanjo pachoka. We are currently monitoring an emerging issue, a global shortage of Rotovac frozen vaccine, a vital vaccine that protects against diarrhea caused by rotavirus, which is expected to impact supply from the second quarter of 2025 into 2026. And we are preparing a technical guidance to help healthcare workers manage the situation while we continue to offer the best care possible. Duale okwayo tend counties, jotend migepe mag counties kachiel kod jochiw thieth mondo bed moikore ne yudo chanjo gi kendo ne ni gichopo ne osiptende e kinde mowinjore. I am calling upon all our county governments through the Council of Governors and their county executive committee members for health to give priority in the collection of these vaccines from our regional depots and ensure that distribution to health facilities, especially those in remote and undeserved areas, are facilitated. We have already activated our logistics network to ensure these vaccines reach our 8 regional vaccine stores by the end of this week. Jonyuol kachiel kod jochiw arita mag nyithindo bende okwa mondo beda kicha kendo chiw lipot moro amora motudore kod nok mar yedhe mag chanjo e kuonde thieth ka gigo lipot ne rem makamago ka bende okwa jonyuol mondo ne ni nyithindo duto yudo chanjo e kinde mowinjore. To all our parents and guardians, I strongly urge you to take your children to the nearest health facility for any missed or upcoming vaccination. All our parents and guardians to remain always vigilant and to be the first line of public health reporting. If you notice any vaccine stockouts, service delays, and challenges at your local facility, please report them immediately to your health authorities. I want to urge the community health promoters to go all out and get the mothers, the caregivers, so that they can take their children for vaccination to ensure that we save lives. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jaten piny Kenya William Ruto kwa riwruok